Nakora mukejong machiegni wantiere ka okinyi makawuono e chenro ni mano mar piny kideny ma wan go ka en nonro mag gazet. Roki machiegni bed kono nyaka giko ka wakelo ni nonro mag gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Bed kono ng'eyo ni mage maponono nitiere kar kama onego bed ni ng'eyo, to kaka pile wantiere kae kod jafwambo mabiro de loso gokinyi makawuono ka wantemo mana rango ni gigi chalo nade e gazede ariyo man go kawuono. Okinyi makawuono bed kono nyaka giko. Nyinga Cleophas Luoch ja Kisumu kata kwar mokeo nyaka sango machiegni. Eriko Kizito oyawra nya Cleophas chio nade achio makare. Cleophas tiga ngero mo wacho ni ngamo yienge mo wango dero. Koro kaneno kako boke nitie sani neno ni ngamo yieng wango dero adier. Koro do ng'eyo ngamo yieng mo wango dero ni en ng'a. Koro waru makare. Aya ber nyakora mo yieng bange ni yieng koso nitie yo machalo nade kaka Kizito bende wache kara kamano wan kai gi gigo mopogore mamiyo oganda bedo gi paro ma opogore. Mokwongo dano rang gazet mar Daily Nation, mano nitie gik mathoth matiere kaka thor wach iwacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto koro luwo mana gigo mane jatende machon okalo. Mano gazet mar Daily Nation ka wanyanene mana karka Daily Nation ka wada chako gi Daily Nation sani mondo mi waranga ne gigo mantiere kar kanyo. Iwacho thuolo mokwongo mantiere kar ka e ite ni Eriko Kizito ite mar 4 kod ite mar 5 kanye mantiere sigana mawacho kanyo ochalo same script gigo mane Uhuru Kenyatta otimo e kinde mane en jatend piny Kenya gi sani kanye mantiere weche mathoth ahinya mabedo darango kinyi makawuono. Cleophas iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto koro chalo jago no mar somo e buk achiel man Uhuru Kenyatta no some. Ni kane timo campaign kano manyo telo mar piny ni nitiere gigo mano singo to koro kaka seche dheni tok dweche 9 nyaka no kawo telo. Ineno ka gigo motimo gina makaka mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne timo. Iwacho ni mano ka notimo singo kanyo ni kodonje telo to bro neno nango ni ariyo adek mag oganda oyudo tich to nyaka chop sani iwacho ni mano gima pok ochopo. Weche mag ot omenda midwaro no juog mar gero utegi en gima nochakre chon mana gi tende Uhuru Kenyatta. Koro weche nitie ka Cleophas Luoch miwacho ni en jago no mano singo ni nitiere gik mano dhi timo ni nodhi luwo yo mar siasa kata yo mar telo mopogre kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. To koro wacho ni nyaka sani en otas buk achiel man Uhuru Kenyatta ne somo cha emebe koro ka osomo. Mano wacho man kanyo bende kirango kar kanyo ni gik mage maponono osebedo kata ka gitimo machal mana ka irango Daily Nation kanyo wacho ni mano same script mantiere kar ka waranga na piny kanyo gigo mantiere kanyo momipek mabino kanyo ni at a glance gigo mantiere kanyo maponono osebedo kanyo ka kata kinyalo negi. Iwacho ni 2/3 gender rule no bende poko chop kare. Nitiere weche go bende mago mag housing fund Uhuru Kenyatta ni kode wanene kanyo sirkal mar William Ruto bende ka medhire. Iwacho kanyo bende ni nitiere paro mago maga leasing out kata uso gi mana yo matin kata miyo jok moko mondo miyo chak tiyo kodgi e kinde moko mag bedo kacha yo kodesa mano ka gin kodgi kacha kachel koda ka keto lemo opogore mago mag sirkal no kanyo weche mag appointments CAS appointments nitiere kar kanyo mago jolup jotend migepe kod mamoko mantiere kar ka en mana otas achiel no mano Uhuru tiyogo ero chopo kar ka bende aneno ka William Ruto bende koro yude mano kamino kacha CBC bende ero koro osesira gi sirkal mar William Ruto bende. Cleophas en mana kamano nikech king'iyo kata chien kanyo niwinjo ka ndalo mane gigo campaign ne gi golo wach moro ni tend piny Kenya mar Uhuru Kenyatta telo mar Uhuru Kenyatta ne nigi chenro mag uso dho wedhe ma Kisumu Mombasa ne piny moro. To koro ebe iwacho ni ma wach mabende nitie sani en wach miwacho ni losre madhi nyime. Koro gik mane timre kocha ema pod timre koni. Aya nakora moge juang gigo matimore kar kanyo wakone kona ni ite mokwongo ka gik mage maponono ero pod wantiere kanyo ka omipek nyakora moge juang nitiere weche go mag skunde mabende ang'waranga ne kar kae mane wacho ni ka ing'range give us more cash principles bende koro wacho nikech gino singo mane machogo ochiwo nene mar chopo kare bilion 28 sani mosebedo kacha ka ochiw en bilion 24 rem maromo kacha bilion adi 4 kuom singo mano chiwo kata kamano mano opogore kanyo bende gino mantiere kar kanyo. Cleophas no singo bilion 28 to chiwo bilion 24. Mae koro biro
ka koro jotelo skunde wacho ni mondo mi omedgi omenda nikech wacho ni nyithindo nitiere moseriembi ne kech wach mar omenda mar somo ni. Koro en bende wacho ni mondo mi kik riemb nyithindogi to tend skunde be wacho nang'o ok wanya tawo tijwa mag skul ka omenda onge makare kaluwore gi ngima modhi malo, nyiewo gig somo bende modhi malo. Koro jotend skunde wacho mar mondo mi omigi omenda moromo mar mondo mi tago tije mag somo e skunde. Koro mogi jwang nitiere kar kanyo ang' isome go mondo ing'e mathoth ni ento entiere kanyo ite mar 7 kanyo masigano bende ochiwe e weche mag sikunde kiwacho ni pek man gikale sani nyalo bedo ni ero gin mage kar ka bende nyakoro mogi jwang ng'e malo kae nitiere sigana moko mapod nitiere ma bende nitiere kar ka ijapuonjre mana ite mokwongo kar ka nitiere kanyo ang' iyude papers mopogore kanyo nitiere mano mar kwano maths paper 2 yude iye kanyo isome ne jogo mantiere high school ang' ibed kod ng'eyo kanyo ni gik mage mantie answers bende nitiere kar kanyo kachiel koda ka paper 2 mar biology kod mano bende mar history paper 1 nitiere kanyo kod duoko magi kod mano bende ang' kar kanyo mondo ine. Nyakwar moga jwang' tuo mar corona ni oduogo koso en ang'o matimore kar ka omiya peke ite mar 10 ineno kar ka return of covid eri kokeo kiziro bende isewinjo weche machalo kamagi nitie kaunti kuom ranyisi nitie jogo mosebedo kod ranyisi e kauntis mopogore pacho ka. Cleophas Oluoch kaka koro anene ni koro wachore ni korona oduogo ma koro mano report mochiw kod osiptende pacho kae ne oseduogo to Cleophas wach mar korona ni koduogo ng'ene odhi kelo midhiero malich ahinya nikech wanya paro kinde mane korona nobiro kata nomonjo wa e pacho kae en midhusno mano monjo piny mangima nokelo midhiero malich ahinya rochruok e wechego mag ochumi rochruok e wechego mag somo koro konyalo duogo en mana midhiero nikech obro medo mana ketho uchumi ma bende koro ok ber gi lak sechegi koro nitiere yore mano miwa mar mondo mi oganda tim mar mondo mi ogeng' midhusni kik magi mano koting'o rwako abwog rombe koting'o logo lwedo bedo keto ler kod kind ng'ato gi ng'ato kata nyamburko ne oket kanyo koro koduogo to en wach ma koro odhi jonyo chuny nikech kwaneno gik mano oketnwa ndalo cha ne gin gigo mane oketwa matek ahinya Cleophas Oluoch. Nyakoro moga jwang' mano bende ang' rangi kar kanyo nitiere ranyisi machalo kamagi nyakoro moga jwang' kiyudogi dhi od thieth machiegni kodi ka iyudogi kacha wechegi mag ahonda iwacho ni sani bende obiro gi homa moro ma opogore ipenjri ni en homa koso nang'o duol mane lit ga kinde moko kaka kirangogi senyo bedo ni gin kanyo onya bedo kamano nikech inya paro kata kinde mane nitiere ga cha mano oore ahinya cha kinde matin iwinjo ni kido machielo tuch obiro gi ranyisi mopogore koro en midhiero matek ahinya. Iwacho ka ni koro wechego mag chak kelo achiedh nade machalo nade mana malo ka bende gazet mar Daily Nation iwacho ni ite mokwongo kar ka okelo weche mopogore mano ka wantiere malo nitiere wechegi mag chak iwacho kanyo ni traders protest koro Kenya bende ochungo kata omiyo kum mago wechego mag nyiewo chak kata golo chak e pinje maoko ahinya pinyno mano ma Uganda. Wach makama omi peke ite mar ariyo ni bende ka warango ang' wane kacha bende sigana mantie kar kanyo kiwacho ni bilion 19 mane kwan kata wacho ni omenda mantiere kar kacha duto ma chak mawuok e pinyno ma Uganda mano kabiro e pacho kae ma jo Kenya bende nyiewo gik mopogore makoro nyiewo kele pacho ka kendo chako uso ne jo Kenya en omenda moro maduong' Eric. En omenda maduong' Cleophas nikech wacho ni Kenya e pinyno ma wagole chiege mang'eny koro wacho gi lak sechegi wacho ni piny duono mochung' ne weche mag chak okumo kelo chak kowuok e piny mar Uganda koro ma omi wacho ni kata jogo ma uso chak nitiere chiege mag kano ma pok gigolo maromo chiegni lita 24,000 kanyo koro giwacho ni mar mondo mi oyawnegi chiro nikech chak mawuok e piny mar Uganda iwacho ni chagno ma beche yot kipimo kod maro ma Kenya to duono machung' ne weche mag chak bende wacho nang'o ni ma rocho uso mag chak ma pacho kae koro wechegi ong'igi oketi mana makare nikech ohala to ber oganda be dwaro mana gima bechgi yot nikech ngima oridore. Koro moga jwang' ite mar adek kanyo bende ang' iyude ibede kod ng'eyo ni sigana mane mantiere kar ka wadhi mana ite mar adek winjo ka Boys to Men concert iwacho ni kanyo nitiere hits and misses gik mang'e mano yude yo makare moko bende mane oganda ok ochopo kar kacha wang'e maber ni oganda ne ochopo kanyo kar romgi mondo mi gine jothum bende gisebedo kacha ka girito ahinya gisiso iwacho ni e dwe mangima dwe mokalo oganda duto koro ne rito mondo mi gichopa kacha mondo gine
kaka nyasi makamano dhi nyime Uhuru Gardens mantiere bor Nairobi mondo bag kacha chieng' Ngeso. Oganda nochopo kar romgi, winjo kanyo ni oganda nyaka jothumwa mapachoka Sauti Sol gi nitiere kar kacha, no jothum opogore Nyashinski gino mantiere ni chal mar wach en mane nyaka sani koro ka irito ni thum mane ma jo Kenya bende nyabedo kacha ni ne omoro ahinya. Iwacho ni sani bende gigolo paro mopogore gazeti ni mano mar Daily Nation. Cleophas wacho ni mago manochopo kod mane ok ochopo nyasi mar uma malich kamae mag jothumbe. Ng'eni nyasi ma kamae nitiere kod johera gi mang'eny ahinya pacho kae, to koro wacho ni samane nyasi ni timore nitiere jogo ma bende koro dhugni mar nyamburko apaya nogeng'o ne mar chopo e wang' saa. Seche moko samo chopo cha ng'ama nogeno ni nyaka odhi owinje thumbe omiel, oyudo ka seche moko no osegocho e weche mag koth. Cleophas chieng' ng'eni koth nochwe, koro wacho ni koth bende nitie kaka norocho weche ma kamago. Koro to en nyasi mwacho ni nodhi maber. Weche ma kamagi ma dho kisungu wacho ni performing art en wachno ma bende ondiko oganda mathoth e piny mangima, kendo joko matimo gik makamagi niga kod nweng'o makare. Koro magi gik monego bed ni piny owacho medo siro motegno mar jogo man kod mich iyore makamagi omed bedo kod motegno ka gimoro godo oganda ni weche makamagi bende ka chuny dhi matek, man gi stress mang'eny, to bende gin magioyo chuny duogo makare. Koro wadonje iye waranga ni kuku mag weche gi koro gi e iye kanyo nyalo bedo ni gin nade e ite mara auchiel kanyo makoro wacho kata Dual's Fate kanyo makoro nitiere sigana makoro bende ka ipenji ni gichom kanye. Wacho ni sani bende wach nitiere koro nyim senators mago mantiere od burano mar Senate ka koro sani gima girango kar kanyo papers kata oboke makoro bende onego bende ndiko kar kanyo mondo mi oter oduol e nyim senators mondo mi koro speaker ma od bura ma Siaya koro kosendike kendo wach maka makoro jod bura gorito mondo mi ochaka ne loso e wi thich oko mar duol. Cleophas magi koro weche ma bende nwaneno kotimre e kaunti ma Siaya kucho ka koro jod bura ma Siaya nogoyo ombulu mar golo duol kaka jalup gavana. Koro kane gisego ombulu koro chuno ni odhi chopo nyaka Senate, od bura mar Senate mantie bure Nairobi ka mar mondo mi idhi ket kamiti ma dhi rango dhi timo nonro kendo idhi miye thuolo mar chopo e nyim kamiti no mar mondo mi owachane mong'eyo e weche mano ketne kanyo. Koro Cleophas kamati no nyalo koseyudo weche makamago to ginyalo chopo kode kama koro ikete e nyim jod bura duto madhi wuoye, to koro wuoye no kanyo ginyalo go ombulu mar gole kata ginyalo go ombulu mar weyo bede tich. Koro Cleophas wacho ni kanyo bende nyalo bedo matek ni weche mag siasa nyalo donjre. Ng'eni wan gi kweth mar Azimio, wan gi kweth mar Kenya Kwanza, weche mag siasa bende nyalo donjo kanyo ma bende koro nyalo konyo duol kata nyalo kethone. Koro kokadho to duol bende pod bo bedo kod thuolo mar dhi e doho mochop nyaka e doho mamalo mar mondo mi ochiw ywakne. Ma doho bende ka dibed ni Senate ogole to seche moko nyalo siro wach mar Senate kata doho mamalo nyalo miye thuolo, nyalo miye gonyruok odog e tich. Nyokoro mogi juang ka winjo wechego mag duol kanyo e ite mar 7 wapani kacha nitiere wechego mag sikul. Wechego mag sikul bende kopogore mago wasewacho kanyo jopuonje oko mor gi bilion 24 mochiw kar kae. Kata kamano warange weche mag sitima kar kae Eric Okeo Kizito wacho ni electricity producers mano kirango kanyo independent power producers mapacho ka IPP bende koro dwaro od bura mondo mi omae teko cha duto ne Kenya Power mondo mi oyaw chiro mar uso sitima ne jok mamoko bende maloso sitima pacho ka mondo mi okete piem moro makare nikech ka Kenya Power koro chako chajo Uganda mopogore medruok e nengo ka koro sana wacho ni nitiere kuo mar sitima. Wacho kanyo ni mondo mi ononane kuo mar sitima kata mondo mi oduok piny kuo mar sitima mano mantiere e pacho ka nyaka sani ka irange kanye ite mar 7. Cleophas mago weche mag teko mar stima ma bende kuom kinde mathoth en mana Kenya Power ma nigi teko modhure wechegi. Koro gimake mafuanda ma jogo ma oko pok oyudo thuolo mar mondo mi bende olose stima ni okene jopiny. Koro ma gidwaro mar mondo mi piny owacho kokadhe od bura mar mondo mi gi thuolo gin bende gi use teko mar stima. Koro kochopo kanyo Cleophas jopiny ma biro bedo kod gonyruok nikech ka koro piem biro bede
koro piem maonge ne momiyo kata sani bech stima ni malo nikech en Kenya Power kende makeye. Koro ng'e ni ng'ato achiel kata ka ng'ato achiel ema nigi duke kor gweng' to onya uso gine bei mohero nikech onge kama chielo ma jok moko nya yude mwandu machal kamano. Koro kinya ket teko mar stima no ni nyalo yude kuom ji mopogore opogore, oganda moko bende mi thuolo mar keye, koro nyalo bedo maber nikech sama kama piem nitiere koro bei bedre ok piny ni ng'ato biro dwaro mar mondo mi ouse bei maber mar mondo mi oyud jonyiepo. Koro en gima ber Cleophas Oluoch, kendo gini biro siro weche mag dongruok, weche mag kambe. Ng'e ni teko mar stima bende miyo koro loso mwandu bedo matek, ma kembe moko bende koro go ng'wech dhi e pinje maoko nikech wach mar teko stima ni. Koro mogi jo oganda rito mondo nene ni obodok piny koso bodhiyo machalo nade. Odhi ne e ite no mar aboro. Ite mar aboro nyakoro mogi jwang nitie weche gima timore county mano ma Mombasa. E county ma Mombasa koro mogi jwang kanyo bende nitiere milome mochiw kanyo kod sirkal mamalo ma bende kirango kacha wechego mag od bura. Makoro sani bende nitiere public participation makoro bende koro gikwayo oganda mondo mi ogole paro mopogore opogore kotenore kod paro mag chike mopogore opogore ma bende ndikar kanyo. To ahinya wach modarango kiny makawuono en ite ni mar aboro. E ite mar aboro nyakwara moge jwang kanyo mantiere sigana ni ang' warange mana kar kaki nene Mombasa. Koro kaunti ma Mombasa bende koro manyo niere kaka inyalo los weche gi mag BRT ni achiel kuom yorego mag wuoth ma bende ne wacho kata ni nyalo duoko piny dhugruok mag nyamburko e bombe mopogore opogore. Wage maber no chako bor Nairobi kata kamano poko negi ahinya ka gintie. Wache ma line moro muchora chora e Thika Road kacha mondo mi one kaka gidonje boma chaka giwuok kar kacha. Paro makama en moro madhi bedo kacha ka wuok City Center, mano bende ka ntiere Mtwapa madhi bedo kanyo ka imiyo peka ahinya mondo neni ere kaka gidhi bedo kacha ka fungruok makama biro e boma ma Mombasa. Cleophas Oluoch mane luongo ni Bus Rapid Transport ma bende koro wachino chopo e boma Mombasa. Kokoro boma Mombasa ing'iyo tenda ni mar mondo mi okonye reso dhugruok mar nyamburko e chuny boma ma kuro. En gima kare kinyalo ng'i kaka inyalo geng' dhugruok mar nyamburko e chuny boma nikech dhugruok mar nyamburko e chuny boma miyo oganda bende lewe tije rocho weche mag tije e chuny boma. To wach ma kamae mar Bus Rapid Transport ni nochakre boma Nairobi kae, ma king'iyo barabara mar Thika Road ibro neno koket alama moro makwar makawo lane achiel miwacho ni kanyo ma nyamburko makamagi bro ringe. To sekawo thuolo malach kapok waneno nyamburko kochopo. Ki wuothe e ndara no tibro neno station de migero mamoko nosechung post kama to pod gidonga kamano ma tich nendre no chung. To en wach mana bende ma buses monego bed ne ringo kanyo ne otim tenda ni giwuok e piny mar South Africa. To koro nyaka lak sechegi pok ochopo e boma Nairobi. Kinya paro mandalo moko nonyiswa ni dwe manyien owuok. Koro dwe manyien osebedo dweche ma dweche oseluore moluore pok otimre Nairobi. Koro jo Mombasa bende koro chopo gi wach ma kamano mar mondo mi ginyane kaka ginyalo reso dhugruok mar nyamburko. Dhugruok mar nyamburko rocho weche mag ohala, rocho weche mag wuoth. Kinyangi kaka inyarese nyalo bedo maber kech kata ng'iyo boma ma Nairobi sani odhugre manyaka motosekni motosekni mag apiko tie dana mone luongo ni motosekni ni gi sekni ahinya. Koro motosekni e Nairobi ma koro magi weche ma kinyalo ng'i to nyalo reso weche mag motosekni ma dhugre bende ka chuny boma. Mano ka jisekni kinde ma ji wuotho e bombe mopogore opogore ni ginto gitemo yudo chenro gi mopogore opogore. Bo Nairobi ka bende kantiere chenro mago mag kelo fungruok mane boma ma Nairobi sani bende ka range nyakora moge jwanti chenro mopogore opogore ma kaunti ma Nairobi timo. Kata kamano ang' warangi ane kinde mabiro wadhi ane e ite mar 10 kanyo mang' warango kanyo kata warang machinglo mantiere karka bang' bende watieko godo gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Kata kamano e ite mar 10 kae mantie weche gi mag corona. Iwacho ni corona bende koro duong'. Tie sigana mondi karkae kod jandiko no mar Daily Nation Angela Okech ondiko sigana kae kapod owacho ni nyaka e pinyno mar China bende pod nitiere chiedh nade ni mano mar corona. Kiwacho ni nyaka sani podi jumbe 4 mokalo bende osebedo kanyo kaneno medruok mag tuoni mano mar corona. Ka koro sani chenro mopogore opogore ahinya. Ondiko sigana kae ka gino mantiere kae mano kwanyalo mana rangi. Iwacho ni osuptende koro sani kale chiedh nade mopogore opogore ka gimedo mana miyo oganda kata jotuo oxygen. Muya makama jotuo mathoth kaka ondike karka moko bende osebedo kar kanyo ka donjo kantiere kod manual ni breathing difficulties kata yueyo gi yudo kata tek kendo kanyo yudo
e odiochieng' kodiochieng' e ICU kacha giketo jedi, giketo jotuo maromo 4 madwaro muya ni mano mar oxygen mondo mi gidhigo nyime kod yudo thieth. Ka achiel kuom nas kata jochiw thieth mantiere e osiptal moro ma bende ok oluong nyinge karka no kono gazeti mar Daily Nation jogi kanochopo kar kanyo mondo mi oteme dadhogi kotenore kod tuo machalo kama. Giwacho kanyo ni ok en miriambo, tuo ni nitie kasani range, kendo wacho mana ni en gino ma oganda onego bed ni ritore mana kaka kinde mokalo. Cleophas, iwacho ni tuo ni nitiere, to sama tuo ni nitiere koro wacho ni osiptende kuonde thieth nigi pek e chiwo muya monego bed ni yweyo mamane en oxygen. Oxygen ni winjo wachne ahinya kinde mane korona ochopo ni dware ahinya. Mano chuno nyaka osiptende moko nochuno mar mondo mi oger tangi maduong' kata dag kamikane oxygen maduong' inyalo mi ji mang'eny. Koro oxygen en muya bende ma nengo ne ni malo, koro kelo thieth kata mar COVID ni bedo matek. Koro emomiyo oganda iwacho mar mondo mi otim yorego manoketi mar mondo mi oga landruok mar midhusi mar korona ni. En tuo kaka nwasewacho mano kelo midhiero malich e piny mangima. Nochungo nyaka yore mag wuoth ma koro iwacho ni ok inyal wuok e piny ni kidhi e piny machielo. To ng'e ni pinje tudore, ka onge wuoth e kind piny gi piny, weche mag ohala bedo kochung'. Koro en wach ma koro Uganda onego ng'iya malong'o kwa paro gima ne korona notimo chien kachacha. Tiwacho ni ng'eno Uganda nyalo wacho ni korona oserumo, iwacho ni entiere. Seche moko ng'ato wuotho ni makode, seche moko ng'ato nyalo bedo gi pek e yweyo, weche ma kamago, iwacho ni entiere kendo koro oduogo, kata oseduogo bende karo ka osiptende wacho ni entiere. Koro Uganda emoket yore mabeyo, migawo mar thieth oket mana yore. Mae nomiyo pod waparo jatend migawo mar thieth machon Mutahi Kagwe mane kwasenene kochopo kar sa 10 kanyo so chiko to dhi chiwo ripot e wechegi. Koro wabed motang'. E ite mar 13 nitiere sigana mantiere kar kae mar NHIF. Gino minyalo neno machieglo ni Eric Kizito en pek ma jo Kenya bende osebedo kanyo kadhe. Iwacho kanyo nitiere gik pathoth ahinya moyaw kacha. To ang'o matimore? In picha ni ineno ang'o? Mano wanena kar ka gigo mapo nono nyalo bedo kanyo ni neno. Cleophas, picha man kanyo mar machieglo moket kanyo no en mikebe nya paro kata dala kucho. Cleophas aparo ni nigi mikebe moro mani tucho dhoge mathin mibole silinge moko kanye kano mako chopo chieng' Christmas tidhi yawe idhi nyiewe godo nyaswita iskidhi e Christmas. Koro jo piny bende mae kama gikate pesa gi mar thieth, giketo pesa gi mar thieth, ino ka pesa be donjo kanyo ibolo silinge. To king'iyo mikebe no gi piny otuch nyiso nang'o pesa wuok kae. Mano nyiso ni koro nitie mibadhi ma golo pesa mage buche motuch. Cleophas sani weche kata mag thieth kaka mago mag Linda Mama mano kel kod telo kokadho kuom Mikai machon Margaret Kenyatta, thieth manono ne joma mine mayach kachiel kod nyithindo matindo mane nono. Iwacho ni sani mine gi kodhi osiptal tiriembo gi, iwacho ni pesa NHIF ok tero osiptende gi. Koro en midhiero magi lak seche gi mine ok yud thieth mar Linda Mama nikech iwacho ni ok yud pesa kuwuok NHIF. Otuch inobucha de kanyo golo pesa malich ahinya. Aya nyakoro moge juang. Koro ka watiyo gazet mar Daily Nation wadan waranga ne ite mogik kar kanyo. Man City victory defines new era in Europe. Mano kore gima ntiere kar kanyo. Loch mano mara Manchester City mano kawa matiyo kanyo gazet mar Daily Nation. Ang'eni maber idhi bedo kata ka iluwo wechego mag tuke mabiro dhi bedo kata ka timo nonro. Kata kamano e ite mogik mano mar Daily Nation sigana mantiere kar kanyo koro wacho kanyo ni koro gisedhi malo mondo mi ginene gikawo kombe madongo duto mane gidwaro e season. Cleophas Man City okawo kombe madito madongo. Koro kaka ngeso nwaneno kokawo okombe ma ite otegore ahinya kendo no Guardiola koting'e. Gikawo kombe mar English Premier League, gikawo FA, gikawo mai. Koro gikawo magi nikech chikruok maber mane gin godo, ne giketo wenge gi duto ni wadwa kawo kombe. Koro yen season margi gituge maber. Koro en Manchester, wabe kaka wanjo Manchester United wanya wach mago jirende wa okombe dhi oboma mar Manchester. Ang'eni jomoko biro wacho ni wan jo Rosafe Manchester kuro, lakini mago jirende wa giting'o kombe. Koro season biro manyien Manchester bende koro keta motegno. To
en history magiloso nikech ng'ama osetimo kama en Manchester United ema oseting'o kombe adek madongo. Koro nyawadgi koka ok rach, jo London orita rita. Ai, nikolo moge juang mano iteno mogik. Jude some gazet mara Daily Nation odiochiengni ma kawuono bedo kod ng'eyo magi momipe kar kanyo. Warang mana mapio gazet mar The Standard e thuolo ma dakika adek mabiro ka mondo mi ka watieko wadonjo kidieny machielo mano ka warango wechego mag tuke. Wantiere kar kae ite mokwongo mar gazet ni ema bende wadabedo kaka warango ni koro wadhi nene yo machalo nade kaachiel koda ka wechego mag tuke nitiere kar kanyo moko bende waselose kocha okang' wanuogi kar ka sani to pod wadhi nyime mana gi yudo wechegi kaka gitiere kar kae. Gazet mar The Standard mano ka nitiere kar kae Eric Okeyo Kizito thuolo mokwongo iwinjo kanyo wechego mag reforms mago mag mbalariany opogore ma bende nitiere kar kanyo ka gelo paro mopogore mane ope kar kae ka koro sani bende ogaye mar Azimio Raila Odinga bende koro iwinjo kanyo ni bwogo ng'anyo mar tipo warito winjo kanyo no dhi bedo yo machalo nade e ite mar ang'wen mane sigana momipe kar kanyo ka koro sani pod nitiere weche mopogore kanyo ma jatend piny Kenya bende limbe mosebedo kotimo to ahinya mogik ni mano otimo e pinyno mano mar Djibouti okelo mor machalo nade ne jo Kenya kata ber machalo nade ma pod nono magi nitiere godo ma koro iwinjo ni mano koro e wechego mag osuru ma opogore mantiere kar kae ite mokwongo kae Eric Okeyo Kizito mano nya bedo no makwagi mar ng'anyo mag wechegi mag somo mbalariany kaachiel koda ka wechegi mag osuru makoro bende nitiere kanyo makoro ichiwo paro mopogore. Cleophas wach makoro mipeka ma bende abaneno ni duong' ahinya en mano mar somo kama koro iwacho nang'o en buok ne mbalariany e pacho ka kiwacho ni koro ginyal chiwo tiegruok e rang'iny mar diploma kod certificate kiwacho ni magi onego bed ni time kuonde tiegruok mag technical koro mae biro kod buok nikech koro ma bro chunogi ni wacho ni gibiro loro nyaka bedegi mag yawo kuonde machiwo tiegruok mag diploma kod certificate gi koro wacho ni magi bro chunogi mar gilor to wacho ni sama gilore ni nyiso ni jopuonje mane puonjo kanyo dhi wito tich nyithindo mane somo kanyo dhi wuok koro jogo mane tiyo bende tije mopogore kuondego dhi wuok koro en wach ma bende nokelo pogruok nikech jatend piny Kenya noloso aput moro mar mondo mi orangane weche mag somo gi mabe wacho ni pogruok ne ntiere e apudno ka jomoko ne okosiro paro mar kamae koro negi wacho ni to technical institute nyalo timo magi jo technical bende wacho nang'o kitegruok ma gichiwo sani en mano mar mok en mar technical ahinya manyiso nang'o gionge kod ikruok mar chiwo tiegruok e lemo mar diploma kata certificate koro weche mag somo gi Cleophas sani otek ahinya nikech king'iyo kata kit kaka sani KUPS ne sani rwako ji makende odong' ndalo mathin to dhi rumo kendo oserumo ma nyaka sani oseket kos gi pesa ne ma inya yudo ka kos ma bende bechgi yot ahinya kanyo en 275 kaka mar nursing to bopogore e kuond mbalariany gi ma koro nyisa ni somo sani osebedo malo kendo somo mag mbalariany gi ochalo gimodhi dong' ne jogo monyalo koro jogo ma odhier sani gini dhi bedo negi matek nikech chien kacha nido ka somo higa achiel ne en 44,000 kamae be ni somo engineering be ni somo lo to sani koro gipogore opek ahinya kuom higa achiel 100,000 gi wiye en pesa malach ahinya koro gimed mana rango yore makare mar keto weche mag somo bedo maber e mbalariany to kodhi kamae to somo ni dhi bedo matek ne jogo ma bende seche moko nweng'oge ne piny. Erokamano Eric Okeyo Kizito ang'e ni weche bende biro ka mathoth ahinya ka nitiere kar kanyo koro mogo jongi thuolo mar somo gazet mar The Standard mathoth nitie kar kanyo koting'o ite mar abich iwacho kanyo ni nitiere chenro mopogore kanyo mag koro inyalo chiw kata inyalo paro ni mar chik mar finance bill kaluwore kod wechego ma bende jod bura osebedo kacha ka kelo achiel kachiel weche mag jopuonje kaachiel koda ka ywak magi kaachiel koda ka weche mag somo ka oting'ore kod mago mag mbalariany odgi ite mar auchiel kod mano bende mar abiriyo kaka ne wasekoni kacha tielo mokwongo ka wanono wechegi ma opogore kar ka Gachagua bende koro iwacho kanyo ni ponono ene moneno ni onyalo bedo kata kingpin mano ma gwenge masawa mar piny Kenya ng'eni mano dhi bedo kata ka warango e kinde mabiro to pachi mapiyo Eric Okeyo Kizito wiye kanyo ka watieko gazet okinyi ma kawuono kato bende waranga ne winjruok mantiere kinde piny piny Djibouti kod piny Kenya kotendo kod wechego mag visa ma koro sani bende koro wacho ni Kenya ero koro ogolo wechego mag visa
mag jogo mawuok e piny ma Djibouti kabiro e pacho ka. Cleophas kwachako kod Rigathi Gachagua mano truthful man ma wantiego sani. True man ma wantiego sani okawo kar Duale ndalo cha. Koro sani wacho nang'o gigo motimo mabro miyo bobedo kingpin mar masawa ma Kenya kucho. Gik motimo gin mane? Kedo kod jomibadhi kata jo black ma weche mag kawa kucho mosebedo kod buche mopogore kanyo kod kedo kod math mag andiwe gwenge mag masawa ma Kenya. Koro wacho ni magi gigo mako kedo go maber mogando yie kode to nyalo bede kete kanyo ma bende koro nitie paro mopogore kanyo ka ntiere jogo ma bende koro wacho nang'o ni wawe uru Rigathi obed jawach lowa owuonwa wawe bedo gi nyiego kendo koro weche mag omenda finance bini bende koro wacho ni koro ntiere kaka jatend piny Kenya bende koro dok chini wach ni ma kamiti manoket kanyo koro dhi rango kaka ginyalo ng'iyo rango weche go moting'o nyaka juok mar osara kitero weche magedo omenda mojuogo usuru mijuogo kembe weche mathoth kanyo koting'o overturn tax mar 20% nikech gineno ka koro jogo duto manochope jopiny manochope nyimgi ni pingo wach makamae kalore ni ngima bendo idho Cleophas Oluoch. Aya nyakoro mo gijwangi thuolo mar ido gazet mar The Standard kon mano mar Daily Nation kendo mane makelo gik mag nonro mag gazet okinyi ma kawuono sa odongre ka chiel romo sa chiel wateke kata duogo kod nonro mag weche mag wacho mag weche go mag tuke mabere koro dachako kae kinde sa chiel nyakoro mkata sare nyiga Cleophas Oluoch Kisumo kanya kwaro mukio nyaka sango walore gi kanya kwaro muge jongwa Rome e telo machielo mabiro bang' dwe mwaka osani kik idhi mabor.